Sawa. Mwana jago banana nyochwani adi. Pogi chich. Pogi chich. Makane gi nyayo ko. Ya momboki. Ma koro nyayo momboki. Bwana single life to mate. Korach. Korach imadho chai gang'ono. Mani toyo bulb imadho chai gi wi bulb ya. Ane on compound. Poketa kuna jogi on compound. Ma iluongo ni? Koro lower round. Ji paro ga ni lower Karen ema nitie. Koro ne u lower round. Ang' ni Omari gini nyise mbui. Koro ma mbui. Poketa kuna jogi ongeti manyasani. Ema biren. Ne joma ne dwa dhi, ahero koro ongeti biro. Koro dhi. Omari dog dala. Dog dala. Ma dog dala mar. Ma koro dar fedha iduogo Omari dog dala. Ma duogo kanye? Ka ok adwa kata luongo. Wachamo pizza. Joma ni Ramadhan koro Beta uniko kumu wapake vehicles. Mtele ni kubwa, macho nyewe zetu. Pogi na. Koro parking ero. An parking. Ngata kuna parking. Hot le. Ngi kang koro ngiso ng'ato be jode ni. Bwana ma kuzo compound. Kang koro ngiso ng'ato to kodwa yie. Koro wago ne dhero kamano. Jothurwa ne joma nyocha paro ni Nikene I will not make it. Kawuono ane on compound. Kawuono ane on compound. Asabe omiya daily nyoyo tilong nang'o? An sikul noka. Daily Sokotas. Asabe kelo daily bread okelo daily Sokotas. Wach numari daily bread ma jilamo ni daily bread yom. Ok dhi yieng' nyaka kiny. Sokotas emibero. Wake tulwa. Eruru kamano. Una mumia make it. Compound ni urwakwe. Anybody manyalo gombo. Machandore Nairobi ka. Mabi wan Nairobi ya. Ok chal. Jothurwa wan Garissa. Ok chal. Wan dada bwana. Wan dada. Mae kambi mawinjo ni mar jo refugee cha. Ne joma pok odhi dada be koro ne. Kata ka kuma chalo kama. Koro ne joma dwa biro Gulf. Inyalo tudori kodwa. Jomoko pa ni en scam. Wan Gulf. To mari ng'eni pok ikono jogi. Kaka ginyalo yudo milion 2. Yo mokalo. Kaw namba no. To ondik piny odhi e Facebook account ondik kanyo ni yes. Tuma mia kwa namba yangu.
Ukituma mail italeta confirmation code. Hiyo confirmation code chukua post kwa status, sema Umeri nimetuma. Na utabarikiwa. Koro ng'ani ne ng'adwa milion 2. Koro thuolo ero.